Machiegni paw tuke mag Tony Otheo Super Cup 2025 ne ochopo giko mare kama tim mar Shauri Yako Rangers ne wuok jaloch bang' chwado tim mar Lala FC e finals mag tukego mane obage skund sekondar mar Lala kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Tukego michano kod MCA mar Ujo Ward Tony Otieno ne okelo kanyakla timbe 16 korka joma chuo ka kweth mag joma mine to ne nitie timbe ariyo magin Angalo FC kod Pefa FC. Shauri Yako Rangers ne oloso Lala FC e opira mar achoma kata penalty ka kweth joma mine to tim mar Angalo FC ne oloyo Pefa FC. Lakini Sefu kosekana mara hii anadundisha pale Usiwelo weka kule juju kaleta saa kwake nani wan gi team miluongo ni Lala FC to gi Shauri Yako Rangers FC koro gin magi chopo finals nicho wan gi timbe 16 to koro jaloch nyaka wayud kawuono e kind Lala FC to gi Shauri Yako Rangers. Omiyo neno mag gima kelo jowa ka achiel kendo kawuono ji obiro ka e Arujo Ward ka kendo gimomora ni okelo entire Homa Bay Town constituency nika mwendo yudo ka oganda kawuono obedo kendo gineno mipira aneno ka achiel kuom gima duong' ni okelo jowa ka achiel kineno kaka teams 16 mosetugogi wan gi talent e Arujo Ward ka. Ber tournament en ni okelo ji kanyakla kendo miyo nyithindo bedo especially the youth bedo tiere gi gik ma ginyalo timo koro ok gidonje e weche moko mag anjao kata weche moko ma jalario mag mecho gini. Kamano machielo tournament ni kelo ber mar development of talent. Nyithindo develop talent gi kendo imiyo samoro ginyalo yudo kata teams mamoko mabecho manyalo kawogi ka gidhi mbele. Tournament maber okonyo yudhe kendo wa realize ni talent nitiere mang'eny mano obedo ma okwane. Kuom mano wanyalo jiwo mheshimiwa ni obed ka en tournament ma bedo higa ka higa mondo kony. Mopogore gi mano en tournament ma bende ne okelo jogo ma onge kitambulisho no jaso kitambulisho gi ka